Kowere kod motene kod weche mag pur kaachiel kod weche mag pith nyakwaramogi. Bad migao marango gigo matimore e kor lwasi onyiso jo Kenya ni obed kod horuok ka nonro dhi nyime ewi chuma moro ma nyocha nolwar apoya kowuok e kor lwasi kendo podho e gweng' ma Mukoko e kaunti ma Makueni. E ote margi apisas mag bad migao nowacho ni mano en ranyisi mar chumbe mathoro chut kowuok e ndeke moyiedhi midendo ni rocket ma dhi nyaka e boche nyaka e lwasi ma iye. Kaka jafwambo marwa Hilda Obuya lero, sirikal olero ni odhi nono matut mar ng'eyo ler ewi chumano ma pekne romo kilo 500 ma poth kanyocha ne opodho kuom jodak makono. Chieng' wuok tich e kar saa 8:30 mar odiechieng' jodak mag gwenge ma Mukoko e kaunti ma Makueni nyocha buok kaluwore kod lwar mar chumano ma lachne romo mita 2.5 karatil mare en mar kilo 500. Jodak magweng'ni pod nono lwar mar chumano ma nyocha opodho gi teko mathoth kendo milo pilni mar mach. Kia kitu kama mtetemko, yani thunderstorm ikalia, so kutokea wakasikia ni wakipiga duru kuangalia, nikaona kitu inazunguka juu ikitoa moto, kuna ingine ikafly ikaenda hivyo. Sasa hiyo ikakuja ikizunguka ikaanguka huko. Hiyo dhanda ilitoka, kulikuwa na mtindiko, nyumba ilitingika kiasi. Yaani ilikuwa mzito sana. Hivyo ndio niliona. Sasa tukakuja tukakimbia tukitafuta, tulikuwa tunadhani ni ndege. Sasa tukaenda tukaiona, tukapata ni kitu ya sako kubwa sana. Apisas mag sirikal marango weche mag lwasi kod science mag gik matimore lwasi oselimo alworano matimo nonro ewi chumano. A space debris that has fallen in this location, and we are at the scene to identify what, to assess the impact, and to gather views and what the area members saw about the object. So indeed we can confirm we've located the item. The area locals should not be scared. It is a part of a space object, which is in form of a ring, a metallic ring, possibly from a rocket separation stage. Mama mwenye shamba imeharibiwa na fence yake na shamba yake imeharibiwa sana. Kwa hivyo tumeachia hapo ndio sasa wakuje watoe kitu yao na alafu wakompensate mama. There was a very quick response from members or from officers from Kenya Space Agency who have assured us as a community that there is no cause of alarm. Bad migao marango gigo matimore kor lwasi Kenya Space Agency e ote mare wacho ni chumano en ma ochot ka owuok e achiel kuom ndeke moyiedhi mafuyo nyaka e lwasi ma iye ma otisi ni space mago ndeke ma iluongo gi dho ngere ni rocket. KSA wacho ni gigo machot kowuok e ndekego mag rocket owinjore wang' kendo lungre e kor lwasi kapok gichopo piny. Makmana ni seche moko girem ma ok giwang' gino ma ginyalo lwar ka thothne gilware kuonde ma oganda ok odakie. Duolno wacho ni gisekawo chumano kendo idhi timne nonro mar yango hie kama nyo wuokie. We should not be scared. Our skies are safe and nobody should panic. Msikuje mkaseme mnahama hapa kwa sababu vitu zitaanguka. Hapana. Hilda Obuya, Ramogi TV. Erokamano nyakwaramogi gi ripot no mar Hilda Obuya chwalwa e yweyo marwa mokwongo e weche manyien mag ang'ich welo dhiambo ne nyakwaramogi odiechieng' mokwongo mar